Kamiti mar od bura mamalo mochung' ne ng'iyo mwandu mantiere e bwo lowo, bunge kod alwora osingo mar neno ni chike oketi makare mar konyo jokuny mula e pacho kaendi kendo gibed kod lwasi makare mar timo ohala mar mula. Jaod bura ma Nyatike Tom Odege koni loko chike matayo weche mag kunyo mwandu mantiere e bwo lowo mong'ere kaka Mining Amendment Bill 2023 kod Gold Processing Amendment 2023 wacho ni lokruok ma gikelo gidhi konyo jokuny mula duto. Moko kuom lokruoge e chike matayo chenro mag kunyo mwandu mantiere e bwo lowo ne iloso en ma oting'o loso maber kendo miyo teko bad duol madhi ng'iyo chenro mag kunyo mwandu mantiere e bwo lowo mong'ere kaka Mining Regulatory Authority. A gin weche adek madongo kaka inyal gol teko mar chik kuom minister kato imiyo an authority nikech nenore ni minister kane nigi chik ni e lwete to otiyo kode marach nikech ng'ato achiel ng'ama nyalo ng'ado ne paro onge. Omiyo koro chik manyien dwaro ni mondo ochak an authority ma komiti nyalo bede to tayo weche mag mining. Nitie gik ma jopiny paro ni nyocha hinyogi ma gidwa ni odhi olos e chik mondo omi chikno obed ni nyalo yienegi timo mining. Achiel kuom gik machalo kamago en ni ka ng'ato omi license mar mining, noyiene biro daro jok mane timo mining matindo tindo gi kata okaw kanyo to otiye. Jopiny dwaro ni ng'acha kata komi license to nyaka giwinjre kaka gidwa tiyo gi jogi nikech ka ipuonjo jogi jogi chieme. Koro jogi ok riembi to gitiyo kanyakla. Jogi kawo margi en be okawo mare to gidak kumoro achiel to gidhi nyime. Maduong' kendo kabisa ma waywago kaka jok manie sector mar mining gin jok mok tim mining to joma tiyo gi chemicals kata sum e weche mag loso gold dhi to sum ni chandogi to gito gionge kata e mining. Ma e gimomiyo ne wakwa jowa ma jo NEMA mosebedo ka nindo e tijgi momiyo sani kidhi e gimoro miluongo ni leaching itimo e dho aore to sum ma gitimo godo gigi donjo ei aora to aora ringo godo nyaka nam. To aora ni ji modhe kochakore kama gini odonje nyaka ogik e nam to nam be ji modho. Koro magi gik mosebedo ka hinyo jogewa machuno ni chik nyaka bede motegno manyalo keto ni gigi kitimogi to gik ma gitiyo godo ok donj e pi kendo ok dhi e aora.